Machiegni kendo kwa dhi nyime ni gikone to board mochung' ne chwalo omenda mag somo ne jopuonjre mag mbalariany mano HELB otieko chenro mar yango hola mibiro mi jopuonjre mantiere hikgi mokwongo mar somo e mbalariany kod tiegruok mag TVET mano kokalo lai manyien mar chwalo omenda go. Kaluwore koda barua mowuok ka Migao mar somo, omenda go ibiro chwal ne jopuonjre mopodh kwayo magi e mbalariany kod agulu mag bengi magi kochakore tarik 7 dwe mar 11 higani. Jopuonjre ikwayo mondo ne ni nonro magi mag bengi mane gichiwo e kinde ndikruok nitiere kare. Mae timore seche ma jopuonjre mag mbalariany mopogore osebedo ka ng'anyo ka gisundo HELB mondo ogol omenda mag somo ne gin. We have focused extensively on funding education. If you compare last year, the education budget last year was 545 billion. This year, including what we have factored in the supplementary that is now in Parliament, it is improving from 545 billion to 690 billion. A whole 145 billion additional money for our education. And this is deliberate. It is deliberate because we believe every child in Kenya should have a chance at life by making sure that they have access to education. Wadhi